matter that comes into this house will be handled with due diligence and satisfactory. E kaunti ma Homa Bay weg matatu matingo jowuoth e kaunti no kawuono lando meto mar nengo mag wuoth e apeyni mopogore kaluwore gi nengo mar modhi masani oidho malo e pacho ka. E twak mar gi Ramogi TV e bus park ma Homa Bay, weg nyamburko matingo jowuoth go koni sani ochuno gi mar medo nengo wuoth nikech gihinyore nyaka ne med nengo modhi. Kokalo riwruok mar gi mong'ere ni Homa Bay County Matatu Owners Association okone jowuoth mondo luwre gi nengo wuoth magimedo gi shillings 50 kuom route ka route magitiye. Bende tend riwruok mar jo bodaboda e kaunti no okone gin bende gisemedo nengo mar ting'o jowuoth e boma ma Homa Bay mong'ere ni town service ka wuok shillings 50 nyaka 70. To nokwayo the concerned ministry, the concerned department ni in as much as fuang'eyo ni fuelo dhi malo to waketi gimoro ma reasonable enough mok bi enyo japiny ma kawaida. Omiyo fare ma route adek mwacho gendi wabro adjust gi at least 50 shillings on top. Kamanyo dhi gi 800 wabro keto 850, kamanyo dhi gi 900 gi 70 wabro keto 1000, kamanyo dhi gi 500 wabro keto 500 or 600 thereabout. And one of the representatives mag drepe ma kanogol kaluwore ka sani bech fare chalo ne yo sako bedo piny mong'iyo no nego med fuel gi percentage moro mathin. Koro padade mano ogol gisegol ma fare table kwayo mokwongo biro kwayo ni each and every gari moro amora maringo routes mowuoyego obed gi fare table mogol gi SACCOs go ma Nyanza region. Mar ariyo en medruok ne mowuok e sirikal mamalo kaka wan job operators gima SACCO temo timo wakete ure tim mane yo mowinjore kaluwore gi luor mowinjore mantiere.